manyiso nyadhi. George Bati, Ramogi TV. Weche moko nyakoro mgajwang' piny owacho lalo omenda maromo milion 1 odiochieng kaluore kod pi ma yude tok chik e buore Nairobi. Jagoro mongirore migawo mar pi Kiprono Rono olero ne piny owacho koro ok biwe jogo mosebedo katiyo gi pi ma ok oluwo yo madwarore. Olero magi seche manoyawo ayanga chenro mag pedha ne jotud odundu mag pi tok chik ahinya te kuonde daka ma Eastlands e buore Nairobi. Magi obiro mana tok piny owacho chugo bad migawo ma oyiedhi mano mabiro kedo gi kuo mar pi e thurka. Okang' ma bende geto konyo jiwo choko mar osuru. Around 100,000 customers have connected water illegal. So those are 100,000 customers we are trying to identify and ensure that we bring order in that particular unit. And the remaining around 260,000 customers who are paying for their water daily, I think those are our core customers. The long arm of the law will guide them. Individuals also who have properties in Nairobi and the water is connected illegally will also face the full force of the law. They need to make sure that whoever is living in their houses, their residential houses, they get water through legal means.